Machini keno nyakoro mgajwange chendo nero kamano kumedo kete mana kaira Ramogi TV. Kwa dhimbele ni Abdi Hussein Ahmed. Achich ma osebed kai wacho kata kai manyo gitend piny Amerka ne ketho mar loko ohand fuonde mag le mag bunge to kod ohala mar uso yedhe mamero ji koro Ochwal nyake pinyno kama koro odhi rome gi lwet chik. Ahmed yandi omaki e gwenge mag Maui mani kaunti ma Meru dwe ma okalo. Ochwalo ne piny Amerka kara Ochwal e piny Amerka bang' chik ma doho manyocha gole gi jayal bura e doho ma Milimani Roslyn Aganyo. Ahmed itudo kod ketho mar donje ohand uso tunge liech kod omuga manengogi nyalo romo $7 million. Ketho no tude gi nek mar kwan liech mohewo 100 kod omuga ma kwan gi ohewo 35. Ajije mamoko ma oriwo Badru Abdul kod Aziz Saleh mane omaki tarika 31 mar dwe mar abich higani to yande oter lep e piny mar Amerka tarika 16 mar dwe mar abiriyo higani ne ketho achiel onogo.